tu ya kuweza kulima na kupata vyakula. Yiero maduong' bura mar ODM mano winjoro chakre odiechieng' ma kiny tarik 27 koro chor nyime kaluwore gi koth mapek makelo ula mager e moko kuom counties ma pacho ka. Cleopas Oluoch nigi ler mathoth. Marang'wen duond bura mar ODM ne olando chakruok yiero mag duond burano e gwenge kochakore tarik 24 ma en odiechieng' makiny kendo nonego rum tarik 30 dweni. A further timetable covering the next batch of counties shall be released in due course. E obok mare ne ute fwambo odiechieng' ma kawuono jakom ma ochung'ne weche mag yiero e duond bura mar ODM Emily Agnes Awita oyango ni gichoro nyime yiero go mag ODM kaluwore kod oula momonjo counties 4 manonego bed ni bage yiero. Yiero go mag ODM manonego chakre tarik 27 dweni ne dhi timore counties ma Kwale, Busia kod Siaya. Kochopo tarik 29 mar dweni, yiero go ne dhi chomo counties ma Kajiado, Migori kod Wajir. Tarik 30 dweni, yiero ne dhi bagie counties ma Kisii, Vihiga kod Murang'a. Tendo ODM olero ni gibiro chiwo tarige ma ibiro time yiero mag ODM kendo. Cleopas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho